inyalo yudwa achiel kachiel e Facebook page mar Ramogi TV, achiel kachiel Twitter ka achiel kod YouTube bende yudwa Ramogi TV. Inyalo twak koda kimia pache weche mopogore opogore mabiro bedo kwa keloni e laka sechegi. Bed koda e chakruok nyaka giko. Nyinga Ochieng Emmanuel. Obila mawuok e tesend obila ma Lang'ata koro nonek mar ji ariyo mane otim kod nyawadgi manochielore kod magina bang' nek makamano. Wachore ni obila no manyinge oyangi kaka Mark Mulanda ne oduoge ode sa achiel mar otieno kama ne ochako gwanore kod min ode. Obila moro manyinge Viola Chepkoech ne otemo donjore okang' mane omiyo Mulanda ochiele kod magina ma onegi. Bang' ne odonje ot ma ochielo min ode bende kod magina eka ogoyore bunde en owuon ma ochuo otho. Mulanda wachore ne ni kod ranyisi mag paro mang'eny kendo obwogo jomoko kata mana thurgi kawacho ni onyalo neko. Vile ninajua huyu kijana si ati akili yake sio timamu, ni mtu mwenye akili timamu na maongeo yake sio ya haraka. Hata akiwa kwa ameketi na watu anakaa tu kimya tu. So uwezi jua mtu amefika kwa jambo gani ndiye akafika kwa mambo kama hiyo. Inasemekana kwamba kwa muda wa miezi chache zilizopita amekuwa akisosana sana na mkewe na mchumba wake, na hatuelewi ni kama alikuwa na shida za kifamilia ama za ndoa, manake tunaambiwa pia aliachana na mkewe nyumbani na huyu alikuwa rafiki wake. Ka wadhi nyime wadhi e weche machal kod mane ni chuario ma igini e diere yud kotho kuonde